Opak ruoth jikwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' saa chenro marwa mar ang'ich welo kama obiro ng'isi weche mosebedo katimore pacho ka to gik mang'eny osetimore, weche mang'eny bende osewachi, obiro ng'isi gi te kaendi. Wantiere kaendi gi Wilson Ochuka nyaka Bwoch Kobita mane jaloko marwa. Bang'e to wabiro go mbaka gi Mheshimiwa David Ochieng', en jaod bura ma Ugenya kendo bende en jatend party ma MDG. Wabiro wuok kode nikech weche osewachore mang'eny e pacho ka kuom jatend piny, jalup jatend piny gi duol mopogore opogore. Wabiro winjo ni to koro en nang'o nikech weche osebedo katimore mang'eny pacho ka. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. Jatend piny Kenya William Ruto go bade piny ma owito oko paro mar chik omenda ma higani ma jo Kenya mathoth osebedo ka kwedo. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Doho chungo kwayo mar piny owacho mar nywando jolweny kod obila e kedo kod ng'anyo mar rowere osebedo ka bago e pacho kae. Kanan gi machines ariyo wang', materials mek ji te odhi, stock mana an gote bendo dhi. Hii asubuhi wa leo tulikuwa tumehesabu watu zaidi ya 30 ambao wameaga dunia. Ji madirom 30 yangi ni nyowito ngimagi e ng'anyo manyoro e bombe mopogore opogore ka meche moko bende ohinyore e seche ma jo ohala mathoth bende kwano lal mane giyudo odiechieng' manyoro. Erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto go bade piny ma owito oko paro mar chik mar omenda ma higani ma osekelo tho, hinyruok kod lal mag mwandu e bombe mopogore opogore pacho kaendi. Ruto koro wacho ni piny owacho mare biro rido kanda kendo ng'ado budget mar migepe mopogore mar neno ni singo mane oketo ne kod jo Kenya ochopo kare. Jael Lieta ni kod ler mar wachni. En ng'anyo mosekwako piny Kenya kuom jumbe ariyo. Rowere ma pacho ka kaachiel kod riwruoge mopogore osebedo komako chung' ma otegno duto ka giwacho ni paro mar chik ma hiko omenda ni rach kendo biro medo ng'awo ngima malo. Kata kamano, jatend piny kaachiel kod kweth mare mar siasa bende osebedo kochung' kar tiendgi ni paro no ber kendo chik no nyaka kal. Gino mane gitimo e od bura mamalo. Tich ariyo tarik 25 dwe mar auchiel higani, kata kamano ne obedo mar historia ka rowere ne owuok mar kwedo paro mar chik kendo nomuomo nyaka od bura mamalo. Ng'anyo mane okelo thoe ma nyaka sani nyalo chopo ji 30 ka miche moko oweka ohinyore, johala mathoth bende kwano lal. Mae jatend piny Kenya koro wacho ni osunde mar mondo olok pache kendo go bade piny. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Lendo mabende jopiny mang'eny no orwako e bombe ma opogore. Kata kamano, Ruto bende wacho ni dok ni chien dhi biro kod rido okanda e migepe duto mag piny. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm. Bende Ruto okwayo doho od bura counties ma pacho kae ni nyaka koro duok piny budget magi ma hiko omenda 2024 kod 2025 mar neno ni chenro mag sirikal ok ong'okni. That equally, Parliament, the judiciary, and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting the very loud message that is coming
from the people of Kenya. Jatend piny bende olando ni kaluwore koda duol maduong' ma owinjo kuom rowere, obiro keto lai mar neno ni tudruok obetie e kinde kod rowere kaachiel kod migepe duto mar bero kaka otiyo. Be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Kata bed ni jatend piny ogo bade piny, wenge duto pod dok e od bura mamalo kaachiel kod migawo mar omenda ni kop chenro duto mag loso budget ma pacho kae chik okete lwetgi ma weche ma jatend piny owacho gin mana paro. Jailieta, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni migawo mar okwach kich NIS nindo e klas kendo kelo negi wich kuot ma kama giso e wigi onge. E twak mare kod jofwambo e boma ma Mombasa, Gachagua ne wuok tung' mosuo kod jatend okwach kich Noordin Haji ma wacho ni osiko londo mana piny to ok chiw maleng' ne jatend piny Kenya William Ruto. Gachagua kane medo loso bende ne owacho ni jo NIS osiko tiyo mana tije mag siasa kanyo gitemo tude en kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ng'anyo mosebedo katimore pacho kae. Gachagua wacho ni Haji bende noriembo jodito e migawo no, gino momiyo okwach kich ma pacho kae ndi koro dong' ma weth ka koro oramo ni Noordin Haji to nyaka koro gwe mana tao. Mae kaka noloso. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. That Noordin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. Kwa kanyo ni doho koro chungo chenro mar golo jolweny ma pacho ka endi mar jiwo arita kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi mbele pacho ka. Ma endi luwore kod riwruok mar okinde miluongo ni LSK manochwalo burano e doho. Ma timore kinde ma od bura mamalo to ne opuodho kwayo mar piny owacho madwaro ni jolweny oti kod obila e gayo ng'anyo. Gino manokwedi kod riwruok mar Azimio kuom koso luwo chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miwa ler mar wachni. Jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza ne oyudore e bugo machielo mar chik bang' doho mamalo yie kod kwayo mar riwruok mar okinde LSK mar wito oko chenro mar tero jolweny mag KDF e moko kuom gwenge ma pacho kae mar rito kwe kaluwore gi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Lilian Mugambi oyie kod kwayo mar LSK mar chungo chenro makamano nyaka tiek winjo bura makamano. LSK odonjo ne jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod od bura mamalo kuom puodho paro mar tero jolweny mar rito kwe e moko kuom gwenge ma pacho kae ataro mar chik. E twak mare kod jofwamb weche, jakom LSK Faith Odhiambo wacho ni jatend migawo mar jolweny nyalo mana oro jolweny e rito kwe e gwenge ma pacho kae e kinde mag midhiero mapek kata state of emergency. Article 23, subsection 3B of the Constitution, that has been cited by the CS Defense in his Gazette notice, allows the KDF to be deployed to assist other authorities in cases of emergency or national disaster. No state of emergency has been declared, and there is no national disaster. Chenro mar od bura matero jolweny konyo obila e rito kwe gwenge ma pacho kae bende otimore ataro mar chik kaluwore kod Faith Odhiambo. Faith medo lero ni paro makamano bende nyaka puodh kod kuku maduong' mar jolweny gino mane okotimore. The other shortcomings of the deployment is that there is nothing to show that it has been approved by the Defense Council as required by Section 20, subsection 1, GA of the Kenya Defense Forces Act. Chenro makamano bende ne okwed kod riwruok mar Azimio
mane oseo jatend piny William Ruto kuom tiyo piny Kenya kod agoko kendo rem luwo chik. He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. This is unacceptable, as indeed it is unconstitutional. You know, it's ironical to take the Kenya police to Haiti to go and restore peace in Haiti, and at the same time you are deploying military to restore peace in Kenya. Mabiro bang' jo od bura podho parono okinyi makawuono e chenro mane opong' kod ywaro kod adhong' e kind jo od bura mag Kenya Kwanza kod Azimio. I was at the National Assembly this morning, of which there was no proper communication about the sitting, and I want to remind the Speaker, Moses Wetangula, that some few years ago, you were in the same space where the opposition leaders are seated. Ni nyoro jolwen nyo ogoloko. Sama nyo koro mogo ohingo pigi teko. To golo jolwen oko nyo en nyo kolore kod chik mar Kenya. Sana pen chike. Madwaro no kapok jolwen ogolo oko mondo orakre kod raia to nyaka od bura mamalo kata bunge puodho. Koro kane gifwenyo kamano miyo ne giringo mondo gikel twak e od bura kawuono kiny mondo migi thuolo kata teko mar dhi mbele gi magitimono. To nowacho mana en gima kare. Omiyo ne wapingo motegno wachno nikech sani gima timore Kenya kaendi en jong'anyo dhi mbele gi ng'anyo e yo mamuol mok dwar mondo oketie jolweny kata matin. Polis oromo tiyo tijno. Wachore ne kata kwan jo od bura madwarore e puodho chenro makamano ne onge e od bura. Twak makamano wachore ne okawo thuolo mar dakika 30 kende kendo jo od bura ne okomi thuolo malong'o mar twak ewi paro makamano. Midhiero mag chandruok dhi nyime kod luwo jatend piny William Ruto bang' doho riwruok mar Okinde kaachiel kod josiasa mag Azimio kwedo mokalo okang' mare mar tero jolweny e gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar kedo kod jong'anyo machiwo ng'ur margi ewi chik mar omenda mar 2024. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag od bura ne ochung' okinyi makawuono e seche mane twak dhi mbele wi kwayo mar piny owacho mar riwo jolweny e rakruok kod jong'anyo. Jo od bura mag Azimio ne omako chung' matek ni paro makamano ne okele od bura tok chik. To kata kamano spika mar od bura mamalo Moses Wetangula nonyiero wechego modhi mbele gi keto kwayo e ombulu, gino manoweyo jo Azimio kod ich wang' matek mokalo. Mae oji 30 owito ngimagi kaluwore gi ng'anyo mane obagi odiochieng' manyoro e pacho kaendi. Bende ji makwan gi pok oyangi oyudo hinyruok mopogore opogore. Kar thieth ma Kenyatta ne oyudo jong'anyo 165 kama ji 32 osetimnegi bero, kama moko 23 to pod rito bero. Kaka Judith Omondi leronwa, kar thieth ma Kenyatta koro kwayo sir mar remo kowuok kuom jopiny mondo kony jotuogo mamoko ma pod rito remo nyaka sani. Ne giyudo hinyruok mag risasi kod tear gas bende. A minute of silence for those that have fallen over the Seche 24 bang' ng'anyo manyo okelo hinyruok kod tho mar were pachoka, riwruoge ma opogore opogore makedo ne ratiro mag oganda yango kendo manyo kwan mar anyuola ma jogegi olal, otho kendo yudo hinyruok. Kaluwore gi riwruok mar Kenya Human Rights Commission, mahauji 30 oseyang ne owito ngimagi kaluwore gi ng'anyo go. Watu zaidi ya 100 hawako mahospitalini kadhaa Nairobi wakitibiwa kwa sababu ya risasi. Na so far by hii asubuhi wa leo tulikuwa tumehesabu watu zaidi ya 30 ambao wameaga dunia. Hayo mauaji lazima kuwe na kitu inaitwa political responsibility na kitu inaitwa criminal responsibility. Elimbe mane watime kar thieth maduong' ma Kenyatta, laktar ma ochung' ne bero e kar thieth no Dr. Benjamin Wabwire oyango ni maromo ji 165 ochwali kar thieth maduong' ni chakre nyoro
kama ji 32 osetimnegi bero ka ji 23 to rito mondo timnegi bero. Ji 72 oseyudo thieth kendo dok pacho. Midhiro magingo en mar remo ne jotuo. We did mobilize our blood transfusion unit to cater for the emergencies. But if there are donors out there, I would really appeal to them to help us with donations. Some patients will need repeat surgeries, particularly maybe those with who have things like fractures and the rest. E counties moko kaka Kisumu, rawera matin ma jahiga 29 ne owito ngimane, ji 7 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore. Achiel kuomwa miluongo ni Ben Scott sani koro nindo e mochari ka. Scott Adkins. Scott onindo ka time nene pokoromo. Sechege mag nindo ne podi. Scott onindo nekech finance bill. We are even ready to die even now. Kapo nema egima Ruto nochikowa ko wuondo wa no bro uplift life standard marwa karonyiswa no bro negowa. It's okay. Mombasa bende anyuola mar rawera ma jahigni 20 yuago ratich nyathigi ma pod ne en japuonjre e mbalariany ma Meru. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe tayari Mombasa. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Sababu ndio mtoto pekee, ndio kijana pekee yake kwangu, na watoto wawili na ndio first born. Na in fact alikuwa huku akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. E kaunti ma Nakuru, rawera mani kod ng'ol bende owito ngimane bang' goyo risasi e iye, tiende kod wiye. Sasa alitoka kwenda kutafuta mandugu zake tukule pamoja lunch. Kufika moja ili wakatuonyesha mtoto ndio huyu. Amepigwa risasi ya kichwa, ya shingo, ya mguu na ya mbavu. Sasa hata kumoja wanatukataza tusiinue hiyo nguo tumwangalie. Mimi naambia mimi ndaangalia vizuri nijue kama na mtoto wangu, ndajua kama mnanificha. Counties mamoko kaka Homa Bay, rowere oyudo hinyruok ma opogore opogore, tima okwed kod jotelo mag counties go. Homa Bay ka wan gi nyithindo 8, jomoko higni 20, onge ng'ama chopo higni 30, gin ka gi bunde, moro bunde ogo tiende moturo, moro bunde ogo goke, moro wiye, moro iye. Wawuoro ni to joma nodhi adhi ng'anyo mamuol ang'o migone gi bunde. Kaluwore gi jatend piny Kenya William Ruto e twak mare makawuono, rowere 6 kende ma osewito ngimagi kendo timo mos ne anyuolagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jandiko e mbui kata bloga mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda mano makie ode gi jok ma oliekore ni gin obila ne owe thuolo. Nyocho make motelo ne ng'anyo mar tipo mano bagi odiochieng' manyoro pacho kae. To kata kamano, riwruok mochung' ne okinde LSK dwaro mondo jatend migawo mar arita kwe kaachiel gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei odonjnegi kaluwore gi ketho mar mako oganda mathoth pacho kae. Magi duto timore kinde ma doho bende ne ochiwo siem ne ogaye mar obila mondo yiene okinde mar neno oganda mane omaki e kinde ng'anyo mar tipo. Sharon Ong'awa nigi ler mar wachni. Meko mag oganda ma pacho ka miseo gi ng'anyo osebedi kikwedo gi riwruoge mopogore opogore. Kamoko kuom jopiny miseo ni ne omak gi obila bende osewe thuolo. Achiel kuom jok mane owe thuolo en jandiko e mbui kata bloga mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda mano maki gi jok maliekore ni gin obila chieng' wuok tich ma bende nowe thuolo. Oguda nochopo e tesend obila ma Kajiado kamondike dhoge ka ukinde mage oseo meko mare. We are pleased this morning to tell the nation, rather to tell the public that Gabriel Oguda, who was one of the people who had been abducted or went missing, has been released unconditionally from Kajiado police station. It is quite unreasonable to arrest someone in Embakasi, Nairobi, and have his advocates trace him all the way to Kajiado police station. It is quite unreasonable to keep on capturing our brothers, our sisters, our mothers, our aunts, and releasing them in very strange circumstances. Riwruok mar okinde LSK koro dwaro mondo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kaachiel gi komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mondo donjnegi kaluwore gi meko mag oganda e kinde ng'anyo. We will hold you equally accountable. To the Inspector General of Police, Japheth Kome, the IG has failed in his mandate. He has witnessed the loss of hundreds of lives that has suddenly ended by evil, despicable acts of terror meted by the police against peaceful protesters. LSK wacho ni kuom ji 10 mana giango ni omaki,
Moko kuomgi ne gisefwenyo ndachgi, kendo moko bende familia maggi oseyango ni owe thuolo. Dr. Omondi said he didn't know where he was as well, and he was thrown out of a truck. Billy as well was found around Muthaiga. So those are part of the reports that we have had. Shad as well was freed. He just indicated, posted to his friends that he was freed as well. Kaluwore gi meko makamago, doho ma pacho kae bendo chiwo siem ne ogai mar obila mondo yiene kinde mar neno oganda mane omaki kinde ng'anyo mar tipo. Duoko manego bed ni apis ogai mar obila e pacho kae duoko kind thuolo mar ndalo 3 mabiro. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kaachiel gi jatend duond bura mar NAK Kenya Martha Karua bendo seo meko mag oganda e kinde ng'anyo. Between 7 a.m. and 6 p.m. yesterday, the police form working group recorded 23 deaths caused by the police fire, arrested over 53 others, and abducted over 17 more. In Githurai alone, police shot and killed at least 30 innocent people at night. At least 100 more are nursing gunshot wounds as we speak. Only a cowardly, illegitimate regime turns on its people with abductions, with murder, with arbitrary arrest. And we demand that all those abducted must be released, freed forthwith. Sharon Ongao, Ramogi TV. Faith Odhiambo, men ogai mar riwruok mar Okinde LSK okwayo riwruoge mag oganda mag pinje maoko mondo tim nonro matut kaluwore gi monj mag oganda maliekore ni ne otim e gwenge mag Githurai e kaunti ma Nairobi otieno mane piny orugo kawuono. We call upon the international community to conduct independent investigations on the massacre meted on the residents of Githurai area, Nairobi, in the night of 25th June 2024. I dare ask, is Githurai a protected area? Is Githurai an area that members of the public should not stay, should not live? Why was there a massacre where people are living peacefully? We demand answers to those questions, and that's why we are demanding the international community to have independent investigations done. Yesterday, the internet was down. People could not communicate, but from social media, people have been saying that about over 100 people were killed yesterday. And so we cannot allow those lives to go uncounted, that the people who have caused those deaths to be held accountable. Ng'atachiel ne owito ngimane e kinde mane jong'anyo omonjo kar timo ohala mar Sunbeam e boma ma Nairobi ka ji ariyo noyudo hinyruok e kinde mane johala go temo rito mwandugi. Johala mathoth noyudo lal ma nengone pok ong'e ka koro gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo wit oko paro mar chik mar omenda ma osekelo ng'anyo kod kethruok mag mwandu e pacho kae. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ng'anyo makoro kelo midhiero kod lal ne johala e chuny boma ma Nairobi. Lal makoro loluoro kuom moko kuom johalago mapod oloro kuondegi mag ohala. E kar timo ohala ma Sunbeam ma iuso e lewni, jal moro nowito ngimane kinde ywaruok manobedo e kind jong'anyo kod weg ohala mane temo chiwo arita ne mwandugi ka ji ariyo noyudo hinyruok. Mano owang'o i jong'anyo manochotia omache kar timo ohalano kendo owang'o mwandu duto pep. Walikuwa wanajaribu kuavoid kusivunjwe. So mawe zilikuwa zinarushwa kutoka juu. With my colleagues, yes, some of them who walikuwa huko ndani to disperse au mavijana. So venye walirusha mawe ikagonga mmoja wao hapa chini. Ikamgonga kichwa akapass. So venye waliona walidedi, that was the end of everything. Wakafanya nini? Wakawasha moto. Kaka nangi machines ariyo wang, materials mekji teodhi. Stock mana angote bendo dhi. Karo hala ma Uganda House man koda pise kod kuonde uso lewni manengo gini malo nowang' mana kod ndalario kende to yawe banka noduse yor lony manyasani. Wachore ni odno ne omako mach bang' jolweny manochik mondo miyo konyeri darita nodonje chuny boma kendo bayo iro malongo wang'e odno gino mawachore ni ema nochako mach makamano. Duka uso yedhe mag jamni bende noyaki kendo mwandu mathoth bende nolal go. My plea to us all is to just be humane in everything we do. I think damage of this type, in as much as it sends perhaps a message, there are livelihoods here. There's several of us here. I have about 25 employees.
Kuonde ohala mag uso chiemo kama oting'o kar ohala ma KFC kod otende mamoko bende noyudo lal ka jokanyo noting'o mwandu duto ma olalgo koda ka sufrieche mag tedo, kombe, mesa nyaka kijikni. Kaka ne wane iye ka nikech luoro mano makowa. Nuopo mana ka kiyo osego ji donjo. Koro gima ne watemo prevent gi mondo wamigi chiemo mane watedo mondo gidhi, lakini ne ginyisowa ni gino gidwa chiemo, gin gidwaro simbe, gidwaro mashinde. Walibeba hadi barista machine, the big one, that is the most expensive in our hotel. We have actually operated for less than a year, and actually we had to take the loan so that we can manage to put it up, but unfortunately the loan was not even repaid. So the loss is unrecoverable. We are even wondering where we can start. Emoko kuom kuonde ohala go, rawere mane ng'anyo go notemo yiro mwandu manengo gini malo, kama oting'o picha mar wang' degi mag kano omenda, kama kuom jotije ne omasimbe gi mag ong'we yamo. Sieti walikuwa wanabeba ati vitu hivi, they were carrying something that is important. Kumaanisha ni watoto wamesoma, wanajua kamera iko mahali fulani, they take that camera, then wanajua ofisi iko na kitu fulani, so they wanabeba something that is important. Kama ni fridge, wanainamisha fridge, wanabeba the nini, iyo gas ya fridge. Giseo bila kuom remchi warita moromo ne mwandu gi kagi kwa jong'anyo mondo keth mwandu e kinde mag ng'anyo. Hakuna askari alipatikana hii town, hakuna mtu alikuja kutu rescue, walibeba everything, hakuna kitu walibakisha hapa. Jotije mane wayude kuonde timo ohala onyiso midhiero margi anyate kinde matije noke pachuka kendo chumi bende yulo. Onge gima wanyalo timo, wan gi midhiero sana sani tich waonge go. Okaka okwan very chwa kata ka wuon hotel ni boduoko tijni e wang'e nikech pesa mobo tiyo godo mondo mi oduok tijni e wang'e is a lot of money ma okwan very chwa ka onyalo manage that. Kethruok mar mwandu makamagi bende notimo e dukni madongo kata supermarkets machalo Naivas kod Carrefour manyaka sani pod olor. Kata obedo ni lal makamago timore, gisechako timo ler ka gigeno ne gibiro chung' kendo. Nyakurom Gajuang ma en achiel kuom kethruok manotimore chuny boma ma Nairobi kotenre kod ng'anyo manobago odiochieng' manyoro makwedo paro mar chik mar omenda. Glese motore, ute momuki, kuonde mag timo ohala bende koro ok inyal bedoe kaka jang'iewo kata mana jauso. Nyakurom Gajuang, ywak maduong' margi en gi kwa jatend piny Kenya William Ruto winje ywak oganda jo Kenya mondo mi ogeng' kethruok makamagi e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. E kinde mane ng'anyo dhi mbele pacho kae ndi rowere monjo kuonde timo ohala kendo lal gi mwandu manengo gi pok oyangi. Ne wagoyo mbaka gi achiel kuom rowere go manoyako mwandu go eko. Olero ni gin kod kech kendo gimor gi tend William Ruto. To kata kamano obile manowang'o igi kendo miyo gi yako mwandu mane giuse nengo makoro yweyo. Rawera no lero ni nochweyo mochako nindo nyaka kar tongona nikech nen gomenda koro. Jana kulienda aje? Jana ngambia kwa biashara ilikuwa safi. Jana tulikuwa tunafuruga masupa hiyo sukari hiyo ni katasi mzima unapeana na shuani, yani bei ya hasara. Jana tununda pesa, hata leo niko na pesa. Ila hata tupigi biashara, leo ni kuona. Jana tulishiba, Nani anasema Ruto aingie? Ruto ataenda kwao na tutaki Ruto. Ngambia jana nikula mikate 5, majizo kubwa 4 peke yangu. Nikapiga shughuli huko, nikatoka na kitu kama tenga 4 hivi. Siwezi danganya. Paka ni manje jana nilala loji. Juu ya pesa yenye nilikuwa nayo kwa mfuko tu hivi. Hiyo ni pesa yenye tulipata tu huku kwa town tu hivi tu. Free. Sasa ulichukua vitu kauza? Niliuza ingaje mazanzo tunyang'anya zingine wameficha kwa nyumba zao. Uliuzia nani? Si raia. Wana uchumi. Uliuza nini? Unachukua nini kwa sababu ukauza how much? Niliuza sukari. Niliuza sukari karibu 4 hizi kubwa hizi. Ile hizo moja unauza 100, bei ya kuuza mudurwa. Bei ya kutupa tu yani. Biashara iko inatembea. Unga mzima 60 bob. Hiyo ni unga ya ngano. Bana, hii biashara. Tulipiga jana shughuli huko tukakula.
Owuoro moko tek wuoyo kama koro. Wadhi yweyo moro machuok kodogo to pod weche manyien mobro kelo iri ka. Aneno ka makamu ka ni Kisumo kanyo wacho ni Ruto uso wabunge manogoyo yes. Omiyo gi problem gi jopiny. Mane mbaka mobro go gi David Ochieng men jaod bura Ogenya kango chopo saa 3 e buch jopiny. Aneno kondika ndi bendo ni Wuoda Sembo Ndwara men Morris. Nyawade wacho ni Ramogi TV Trevor e kind jatend piny Kenya kod jalupne ng'amonego beni loso achien. Okay, ng'et ng'ato luore kaka pange. Aneno ka India wuoro piny Kenya ka koro jolueny gore mana gi nyithindo. En wach malit. Nyasaye onego kony Kenya. Ma Pastor Omondi Otiche mar game monyenyore wacho ni mos ne jaode Sara Atieno mohero ahinya. Mano Nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gura gi Samuel Atongo gi Bishop mar Pastor Alanda. Haya, odugu bang daka matin. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ase wacho ni nyathini toko winja. To thani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Ingeni fingerlings chalo nyathi matin, dhoge pod thin, embe othin. Gino monyalo chamo morwake dhoge be twin. Koro nitiere starter. To starter ni be gintiere gi millimeters margi. Iluongo ni Koro miyo dagombi ni jodonje ohala mar puro kata pidho rech mondo kel chiemo kendo waus gi mayot ji ochope. From 2018 nyaka sani, pur mar rech osedhi kodwa maber. To odwaro ng'ano ma nigi chuny kendo nigi somo. Sara benango momiyo kidwa yie gi wachni. Ero chak duok kae kendo. Entie mabor ahinya kodwa. Ang'eni ma airport ngima.
Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien. Ka ni ng'ata achiel owito ngimane ka ji 18 mamoko to yudo hinyruok tok kane ochiel gi magina e kar dak ma Githurai 45 kinde mane obila rakore gi jong'anyo otieno manyoro. Achiel kuom jogo mane oyudo hinyruok en japuonjre ma ja klas 11 mane odhi kawo chiemo modhiambo ir min-gi mane uso e chiro. Ma e chal mar kar dak ma Githurai 45 odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, odhiambo manyoro gik moko ne opogore. Tabitha Waithera ma en ja ohala kendo jadak e gwenge ma Githurai 45 nigi lit tok obila chielo gi magina nyathine ma ja klas 11 manoduogo ot e yweyo ma adundo. Masira makama noyude e kinde mane odhi kawo chiemo modhiambo ir min-gi e kare ma ohala. Walirusa hiyo risasi. Sasa mimi nilisikia kama ameniita, kaniita mama. Mimi nikamwangalia nikamuuliza, kwani hiyo kitu ndio inakustua? Kumwangalia nikaona anaendelea hivi, kana inama. Nikamwangalia nikamchukua, kumwangalia nikaona amegongwa hapa. Owacho ni nyare ne oring godo e kar thieth kane ogobu ndiye gi lisasi. Nikamfuruta hivi juu, nikaita watu wenye walikuwa hapo nikawaambia, "Wewe, simu nichukulie huyu mtoto wake mnipelekea hosi." Tulienda St. John, tukafanyiwa first aid, tukatumudhika, kufika Thika tukaambia huko hakuna daktari. Hiyo ambulance katuleta mpaka huko Kenyatta. Kwayo mare en mondo obila kik ti gi teko mathoth e kinde ma girakore gi jong'anyo, kendo mondo piny owacho oketo kinge makare moloyo to ma obila nyalo luwo e kinde makamano. Obila norakore gi jong'anyo e gwengego, gino manokelo hinyruok ne ji 18 kendo miyo ng'ata achiel wito ngimane ka obila 20 ne oyudo hinyruok. Nyamburko margi bende ne owang'. Riwruok makedo ne ratich oganda, Kenya National Commission on Human Rights, okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth mane gitiyogo i jopiny ma Githurai. The police shot young unarmed protesters outside Parliament, with the killing going into the night. Reports show that police shot dozens of people in Githurai, in Nairobi, 1/40 times between 10 p.m. and 1 a.m., way after the protest had ended. Jogo mane oyudo hinyruok ne otere kuonde thieth mopogore opogore. Kaluwore gi lipot mar kar thieth ma St. John's Githurai, kuom ji 8 mane nigi adhonde mag lisasi mane okele kar thieth no, ji 2 chal margi ne ni marach kendo ne oring godo e kar thieth ma Thika level 5 kama bang'e ne otergi e kar thieth ma Kenyatta ma bende ne otere ji 3 mamoko. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya.
Ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ira Nyasaye kaka skiza chiwo mari, takwayi mondo dial *822*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Nabiro kai mondo kel gidala. Get out. What only work guy? Sara benango momiyo kidwa yegi wachni. Erok chak duok kae kendo. Entie mabor ahinya kodwa. Ang'eni ma airport ngima. Jalok choma duong ni bendi winja. Waronjane weche mag tuke ni joloch mag lig mar nyiri mapacho ka endi Kenya Police Bullets kawuono dhi yale boma Kisumo kendo migi okombe mar loch margi. Timno noloyo Bunyore Starlets gonde 3-0 e tugo margi mogik kawuono e alap ma Mamboleo Kisumo. Kocha Beldin Odemba wacho ni gibiro medo jiwo timno motelo ne tuke mag laro osimbo mar Afrika. Masinjeri pembezoni kushoto anaingia na sakamwa na wachezaji wawili, lakini anafanikiwa kuleta cross hapa. Beki anapata bao la pili. Kama hii tushaisahau, tayari tumeingia kwa kujipanga kwa msimu ujao na kwa kujipanga kwa Sekafa. Sasa kama tumeweza kupata unbeaten hii season, inamaanisha lazima tujitahidi sana season inakuja iwe better. Na kuwa better ni vipi sasa? Ni ku make sure maybe tume minimize draws sasa. Lakini tunajipanga pole pole, tutaona vile kutaenda kule mbele. Bas kanya se YouTube reneno kende sa dik One Tiger Wilson Ochuka Jacob Wachkobita manager loko marwa ninga Trevor Ombija Jandengo Panga Janyakach Deno Ombija Taya Nyakuar Guok Kocha Pesa Wanere sa dik kanya se